Tendi rog jopuonj nat bade kaunti ma Siaya koro dwaro mondo mi migawo mar somo ket lokruok e chike ma keto kwan higni ma jopuonjre yiene gidonjo godo e piem mag tuke. Kaka Lydia Okeo olero, gidwaro mondo mi okang' ma kamano tim kapok oyaw skunde mondo kik lor ne jopuonjre oko mar piem wera ni ikgi okalo kiewo. Ma en paro mogol gi jagoro mar nat bade ma Siaya Alex Dunga, ma koro dwaro mondo mi lok chike matawo higni ma jopuonjre owinjo bedgo eka yienegi gidonji e piem mag tuke e skunde ma pacho ka. We want the Ministry of Education to review one policy. CBC ok en wach mean score, en wach talent mar nyathi. Nyithindo owe otug irrespective of age. The ministry must reconsider this policy because after all, negwenka turuaka nyithindo donjo school e class achiel ages mopogre because of different reasons. Okamano joturwa. Koro kochuno nyaka donjo nag age makoro gidwaro gano. No wuoyo e kaunti ma Siaya nyasi mar somo mano obagi e skund sekondar ma Siaya Township kama owachoe ne chikno mano oketi higane makoro dwaro mondo mi jopuonjre madonjo e piem mag tuke e skunde mag primar obede bwo higni 12, mago mag junior sekondar obede bwo higni 15, ka mago mane senior sekondar obede bwo higni 18 eka yiene gidonjo e tuke makamago. To ka en wach talent mar nyathi, we should not therefore segregate nyathi mani school e junior school in terms of age kochopo kamitimo co-curricular activities. Then ko kija higni 15 and below tokoro kigo opera, tokoro kiring, tokara gitimo gango e school kanyo nyaka ne magin ga kanyo nogono. E kinde ma ochiegni lor skunde ma pacho ka, okang' ma kama idwaro mondo mi ketie tim kendo chak tia yanga koyaw skunde mondo mi oyiene nyithindo duto donji e weche mag tuke ka ok odewo higa maggi. We are telling the Ministry of Education that this policy must be reviewed immediately. Makini kwa donji second term with the new activities, nyithindo te mani school can participate in any activity magedwaro. Owacho ni weche go mag tuke gin moko kuom gigo mabiro chiwo thuolo makare ne jopuonjre kinde magidonjo e grade mar 10. To gini emonego bed ni koro dhi migi pathway i grade 9 magidonjo go i grade 10 to japuonj wacho ng'ani beri ng'wech, ng'ani beri wer, ng'ani beri gima kama. Okamano jothurwa. Oseo gimomiyo okang' makamano nokaw mana ne weche mag tuke. To ne ok oketie kit somo mamoko manie kit somo manyien mar CBC. Ang' momiyo ok ikele the same policy in music kata drama. Mondi wacho ni koro jo drama jomotopo 15 years and above kik dhi drama. Why must you put it selectively like that? Makofi kwa Mr. Odianga. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi.